Osoyo to nyalo kete yo machal nade? Nitiere ka luore gimo waneno no nitiere weche ariyo kanyo. Achiel en ng'anyo manyo jod buro ng'anyo orucha nikech pesa mar CDF pok ochul. Mar ariyo en wach mar ni ji tin ga od bura, miyo bura ok dhi nyime nikech quorum midwaro mondo ji obedgo ok chopi. Kwa chako gi mar CDF, higani mwadhigo ni nyaka nyo kadh budget pesa mar CDF pok obiro. Miyo sani ka jo buro dhi dala to sani osechopo kama nyithindo bende koro buro dhi skul. Gima lich ahinya madhi chendo ema en wach basari, nikech nyocha wasechako nyiso nyithindo chon ni mondo